digni mosenene sekta masomo nyisorem chiwruok ma piny owacho kelo lokruok mowinjore kendo bero ngima oganda jo Kenya. Wacho ni Kenya onge kod okenge mabeyo mag tudruok kod pinje maoko kosiemo tim makoch kama nyocha rowere ma Somalia ne kachao bendera ma Kenya. Bendo siemo jatend migawo ma Leba Alfred Mutua kuom seyo tend piny owacho ma Machakos konyise ni owe donjore e weche mag kaunti ma Machakos. Tumewaona wako nje for a long time because of the strike. National the lecturers from our universities. Mimi naomba serikali kuu, tafadhalini, the same way you are killing devolution in Kenya, please don't kill education in this country, because that is the only hope that is remaining for us. Na tukiendelea hivyo naona nchi inaendelea kuisha, sababu ikiwa hakuna elimu jameni tutafanya nini? So naomba tu Gavana Mutua na serikali kuu, tafadhali, mko na so many problems that you have to deal with as opposed to kuja kuantagonize